Kinyalo mondo ketna ote mamoko mar mondo mi asom mana mapiyo piyo ote mabende nyakorom ga jangi sebedo kiore. Injinia Lazaro Kanyamboka iwacho ni kembe mag sirkal ka iuso to nyaka gi consult jopiny in public participations. Akende magi bende nyalore. James Nyikal biro bedo kinyiso ka bende ponono ni notim public participations ka paro makamano na pok ochwal kata mana e bunge. Wache kaka kanyo chieng' maniloso gino anago e koko. Nigolo wach mar public participation a private bill ni. Actually nodwoke gi lweny. Nyaka public participation bede. Emomiyo kuni bunge ni wache go sani ka gidwa timo gimoro to gibiro gimoro miluongo ni miscellaneous bill. Mikete gi kang'eny ma ji okosom. To gimoketno en onge kaka jopiny wang' nolosie. Samoro kwadhi to sama koro iloso chik mogik mar amendment tikelo gimoro manyo onge bill maduong'. Gimokel ni en jopiny no kotimo ang'o? Nokogoye paro. Erokamano ahinya. Wasemane na ote mar Peter Thomas Yongo mabe naneno kanyo. Iwacho ni ineno TV kintiere kaunti ma Mombasa. Sharon